Omiyo an amor ahinya ahinya ni okawo time mare ni odhi chako projects moko, moko odhi ng'iyo kaka dhi to moko bende odhi commission. Erokamano ahinya jotelo ma bende nalose e kinde ma bende nitimo hikruok ma bende pod dhi nyime. Giwacho ni limbe en mar dongruok, ok en mar siasa. Charles Owino kaka coordinator mano mar UDA e gwenge mag Siaya. Inyalo mana nyisowa iyangnwa ni to ang'o mwagen e gwenge mag Siaya? Erokamano ahinya. Ng'ama jasiasa kaka president, pogruok mar dongruok gi siasa thin. Niwach siasa ok en go koko. Nikech siasa en ni imiyi telo, ibedo gi power. To kisetiyo bedo gi power titiyo gi power no e loso mwandu mar piny. So sama iseloso mwandu mar piny tichako itiyo gi mano to retain power. Omiyo en development but president bende kaka ng'ama ker obende nyaka pod obi obed gi political interest wach pod obiro dwaro mondo oyiere. E higa mar 2027. Obiro dwaro mondo oyiere. King'iyo siasa manotimre e higa mar 2013 nyaka 2017. Gima notimore ninyalo neno ka ker ne dhi ahinya Bungoma. Most of the time nodhi Bungoma, Bungoma. But eventually king'iyo yiero manokalo Bungoma no play role maduong' kabisa. To gima nokwagoyo ne ker kura, tineno ka pod obiro limowa. Ker ok nyien kodwa. Ker osebedo osiepwa kaka oganda for a very long time. King'iyo kata ogendni mamoko Kenya ka, nitie kata oganda kaka mag jogot mamalo kaegi, ma pile pile wawacho ni jogot wasekonyo mang'eny. King'iyo historia marwa kane wayudo uhuru, Jaramogi nodagi ni ok obed ker mar Kenya. Nyaka gol Kenyatta. Momiyo Kenyatta telo. To bang' mano ing'eyo gik mosetimre e kindwa gi jogot. Kanyocha ochopo higa 2002 kendo wuod Jaramogi bende ochako oduoko owadgi e telo. Ma koro sani jogot go oserulwa higni 35 e Kenya ka. To oganda mar lang'o ni kende e joma higa 2007 nene ker masani ni omobilize gi. Ma gigo kura ne jakom kar rombgi ma wayombo. Gik manotimore to notimore, but ne watimo maber kabisa. Omiyo ker masani osebedo osiepwa kuom ndalo mang'eny. Ting'e ni siasa seche moko nitie gwenyruok niwach ji compete. To kang'iyo siasa masani, aneno ka ker en ng'ama chunye ber. Nyocha onyalo wacho ni onyalo tiyo makata waonge. To ok odwa timo mano niwach en osiepwa kendo ohero ogandawa. To kaka ker bende, sama ichulo osuru, ji chulo osuru ji te. Ng'eny ji ok ong'eyo ni kata kong'iewo kibrit to chulo osuru. Ji paro ni chulo osuru en mana pesa migolo e osachi kichulo osuru. Kata king'iewo mana sukari, e sukari kanyo nitie osuru madhi ne sirkal. Koro ker ong'e mano kendo ong'eyo ni kamoro amora Kenya ka dware development. Mar ariyo, regions mawagi mondo Kenya obed gi mwandu, mondo wabed gi mwandu moromo, nyaka wa develop regions mawa. Lake Victoria en region ma very important e Eastern Central Africa. Kendo en kar wuoth ma nyalo miyowa ohala maber. Mano emomiyo ineno ka odhi launch meli migero Kisumu MV Uhuru 2. En meli mating'o containers, en meli mating'o nyaka wagons mag gini. Ang'e ni chenro magi to biro bedo kwa twak e Koro kidieny ka kidieny. Gima wacho en ni ok onyal weyo one region. Region ka region e Kenya ka nigi ber mare. Kata kidok e wach mar puro niang', en gima kelonwa pesa. Koro development mar region ka region ber ne sirkal niwach mano e kaka sirkal nyalo tero uchumi mar piny malo. Mombasa nigi berne, North Eastern nigi berne, Western nigi berne, Central nigi berne, Masai Mara ka nigi berne. Omiyo kaka jatelo ok onyal weyo part moro amora mar piny mok oloso. An mano omiyo kodhi e Kenya mzima.